Piny tinde tek nyathiwa piny tinde tek ma giriri bila ge kwan. Mogo kende beche oidho ngas ma omera sani ni kiyudo ngo. Mogo kende siling 200. Sani to wadak apango ka. An sani kamae abdwa na wuok e gas na kido kuon moro e korido kama. Kuon moro manoma makata kuon makata ng'ato ok bil. Kuon ma kendo an chen. To manonga. Hey. Achane donje wuora. Donji. Lima sama ber mana sama lima e barasa wuora. Ito bemine ga drive na ba. Ahora mundo le va a salir con ginono. Ya no que con ginono. Ya te vas a nepi. Mira, ni akala gima loso ta mamonda le barasa. To mai con ginono di bere loso mogo mo. Ndalo mang'eny nade. An maber. An be. Ori kadhi ma barasa. Ana se wuok kata maka ma odong mana na rwako puleki kata wuok ga kan. Baba no mapoti ni tarde. Mapoti ni tarde. Ati dong ng'eyo sane piny tek makata gimi nyalo chamo nyathiwa. Onge. Le masio acha na. Obara ni ngena se bere ot mara bere ot malich. Pogi bedo. Omera nungu kecho edo masani bech mogo edo. Mogo kende to we pimo. Anta ta gima nyalo tedo ka. Ini ma bire odi ka buru mera muna yode kata kisa morawe ngani se loso mogo. Ngeni ni kisa lo nyalo ngeni. Onge. Sani da ki odi ke moro kata ne mogo. Onge. Ini ngeni kilo inga kuri kama bwana. Ini kama gine. Onge bana. Okora nyingina kata gine mama tina. Kanyo. Onge gimoro ka ina no aduno. Ono onge gimoro. Makade giku osigo menano ni adhari. Magi gik moko madwa tere kanti bas. Wang'e ne. Kidwa ni wawinje kodi. Ot ka nitie nyako mama kane. Wow. Mano chingate plot moka medake te ibiro miye fwenya. Koro gimetem baba, gimetem. Ang na manyi. Ilikuwa ni okiami, waumi Masai. Masai man. Mana ajuoga no nyisa, ajuoga no nyisa maber ni ne kaka ko ajuoga no wacho ni Masai ni asika kete dhot, taumo go agulu mar pi, ki ng'ato ne. Man piny kani. Man piny no heri go jadhot. Kwena na dia kama no. Dongang na gochi ni ba. Okirwa kiriti moko. Wabarwa like wali donganyisi ni madam woni afkanyang ne rwaka ya. Wo mera ine go angacha. Akuna ingajenga bana. Akuna ingajenga. Lakini poda heri baba. Aheri. Okimaka na mbura na ukenye. Mbura angi duoge ka. Wala. Mbura angi duoge ka. Ma ni onyisa ni olimo manade gipiny matekni wamodo na gas mondo vera madwa cham nyasachiel atimo ma wono makata Jehova Nyasaye nowuok e piny kaka kocha ma wono adwa dwalo kuon ma serious omera